Odonjore weche mag siasa ni komiti matimo twak e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza koro bedo kod winjruok ni gibiro twak e yor chike mag od bura to kod twak oko mar od bura bende. Jakom komiti ne meno Tiende Amolo kod George Murugara bende nokoni gisendiko ne spika mar od bura mamalo kod mar Senate mondo puodh winjruok margi. Kaka jafumbo mar Walter Nyambaga lero, jokanyo go mag komiti okwayo sir mar omenda mabiro konyo gi tayo chenro margi. Bangi suchung motegne kind kamiti mar Kenya Kwanza kod Azimio kama Kenya Kwanza ne dwaro twak e od bura ka Azimio korka korgeto ne onyonore twak nyaka tim ka ok oluwore kod chike mag od bura. Giko ne to Kenya Kwanza kod Azimio chopie winjruok mar tayo twak margi e yo madhi nyando dwaro margi duto kamano kalo e od bura to kod oko mar chenro mag od bura. After deliberations on the three options we had, which were purely parliamentary and extra-parliamentary, we came up with, in between, a hybrid of the two. A hybrid of the two means this, that these talks will be both parliamentary and extra-parliamentary. Kamiti no bende olero ni gisechopo e winjruok mar chako kod wach momi pek mar twak kaka inyal chuo gi duol mar IBC kaka gino magimiyo pek. The IBC question is a common issue to both teams. We have discussed and we have agreed that it's one of utmost importance and we'll prioritize it. And therefore we have agreed that when we resume our next sitting, that's the next item we are going to deal with so that it's off the table. We have constituted a subcommittee of 6 members. On the Azimio side, Senator Sifuna is a member, Senator Wambua and Honorable Millie Odhiambo, and they are convened by Senator Sifuna. On the Kenya Kwanza side, Senator Halwale, Senator Sigei, and Honorable Mutuse. Kamiti no bendo yango ni tij osebedo ka digni kaluwore kod onge mar omenda malongo mar chwalo tijgi kakoro gikwayo kony kowuok kuom od bura kanyakla kod josamaria mang'won. Kata kamano gimedo ni tok chiwo negi kony to ketnegi obadho mora mar tijgi. We can seek assistance from any well-wisher. The condition only is that you do not give us any contribution with conditions, or you tell us which direction to go, or you limit our time. You assist us the way we want. So far, the only assistance we've been getting is in terms of, facilitating our meeting room. We are doing this purely voluntarily. No one is facilitated in any way or compensated in any way. But we've said we'll also seek assistance from Parliament. George Murugara kod Tiende Amolo olero ni gisendiko ne spika mar od bura mondo podhi kamiti monywando nyaka jogoro mag Kenya Kwanza kod Azimio moting'o Paul Mwangi kod Mudhomi Thionkuli to kod kwayo sir mag od bura. We also agreed that we will do a letter to the 2 speakers of the 2 houses of parliament, the Speaker to the National Assembly and the Speaker to the Senate, in which we will seek, first and foremost, we will confirm the existence of the committee as set up by the 2 principals. Number 2, we will seek recognition from Parliament. And number 3, we will seek from Parliament support in terms of finances and facilitation, all the way including the answer. Kamiti no bedo kod winjruok makende mar biro loso weche mag loso duol mata yiero kod kio pacho kaendi kaka wach momi pek makende. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Kwa mbele ni riwruok mar Okini